Jagoro mong'ere migawo mar arita Raymond Omolo nyiso chiwruok mar sirikal jiwo arita e gwenge ma Samburu kendo medo ni chenro mag sirikal ochop machiegni gi jopiny makono. Koleso gwenge ma Samburu North, Raymond Omolo kone gwenge mane oseyangi kaka location idhi mi ruodhi machiegni. Bende ojiwo jopiny makono mondo mi one ni nyithindgi oyudo buk mag nyuol mondo mi okonygi e yudo chenro mag piny owacho e yo mayot. Gwenge ma Samburu en achiel kuom gwenge mar ochwo arita osebede ka gintiere kod geno ni cholo tend loche nanga machiegni gi jopiny biro konyo jiwo arita. Ningependa sana my brother daktari. Na nimekuja kwa ofisi yako hata nimekuandikia. Hata ile wakati tulikuja tukapatana na Profesa Kindiki kama viongozi nilimwambia na nikamwandikia. Ningependa tafadhali mtu harakishie, mtu operationalizie hizo administrative areas. Zitakuisha kazi ya serikali rahisi kwa ndani ya community. Na itarahisisha pia community kupata services ya serikali itakuisha rahisi sana. Hapa tuko na divisions mbili that were gazetted that we need to operationalize so that wananchi can get services closer and also in an efficient way. So tutahakikisha tumezi operationalize in the shortest time possible. Na haitakuwa two divisions peke yake, kuna locations na sub locations. Alafu kuna mambo ya qualifications, hiyo sitaki kuzungumzia hapa lakini nimesikia.